ni bei mar stima ketho ngima. Anyalo pimo bei mar stima gi kaka wacho ni en bei manyaka in ka mondo iyud service. Kidwaro stima maber to nyaka wain ka kaka piny pesa moro mondo eka wayud stima no maber. Medruok mar nengo masani ma nyocha wa apply omedo nengo ni ja Kenya oken nengo moro mamedre mabor cha. Omedre gi around 16% on average. Mano e kwayo ma waketo in EPRA. 16% on average. Ntie cost moro e iye kanyo ma watero Water Resource Management Authority marango pi ka pi mitiyogo e hydro stations manie Tana River ka. Iluonge ni Warma Levy. Koro Warma Levy ni ntie kwayo mar Warma mondo omed nengo mar Warma no. To ka wagolo kwayo mar Warma no, to nengo stima ma wakwayo ni medre mana gi 14%. Ei siling 100 medre gi siling 14. Ei siling 10 medre gi siling 1 gi 40 cents. Koro waneno ni en reason